chele makata kama chako sana dane mondo mi warange iko mare wacho kanyo ni kama no ero di leme emo wacho kanyo mondo mi odhi oike magi achiel kuom gigo manya bedo ni okete obed mopogore dwaro mare kama dane mondo mi obede ka wacho ni koro odhi oike St Mary Major. Ne jokopere kidhi e piny ma Vatican nitie luongo ni basilicas ang'wen madongo ma very important. Mokwongo to kendo maduong' ahinya en St Peter's Basilica, kuma koro ji kata kineno ka pichni mantie e TV sani, kuma ji koro nitie no iluongo ni St Peter's Basilica Square. Koro St Peter's Basilica Square en kanisa maduong' ahinya mantie anyalo wacho kata ni piny dontie moro Africa ka, lakini okete Ivory Coast tere piny matino boduong', but St Peter's Basilica oduong' nikech kanyo be oike papa mokwongo Petrus, kata kuma ne popo nende cha. Kidhi piny ji ne penjre ni ang'o mantie kanyo kapok idhi altar malo kanyo. Kidhi piny matin kanyo kuma oike e Petrus. Koro mane imiwacho ni the seat of the Catholic Church. But koro kidhi nitie nyaka basilica moro iluongo ni St John Lateran. Kineno go oboke te ma pop ogolo iluongo ni kogole kome, nikech pop ko yier pop en jatend jo Catholic te jo kopere te mantie e piny mangima, to kendo en jabisop maro. To ko iwacho ni ex cathedra gik ma kogolo oboke go matayo kanisa ogolo gi kentie St John Lateran mane kome kaka jabisop, mondo ji ong'e gini maber. Kineno kata e kanisa wa makatolika te Kenya kae wan gi diocese mopogore. Nairobi kae wan gi Archbishop Anyolo, to Anyolo king'iyo kuma kome mar telo nitie Holy Family Basilica. Kidhi Kisumu to nitie St Teresa's Kibuye, kanye kuma kom mar telo mar Maurice Muhatia nitie. Koro kuma kom mar telo mar Pope Francis ne nitie ok nitie ga St Peter's Basilica, nitie St John Lateran. En mana wacho ni opposite St Peter's Basilica ewi hill moro matin. Tiboneno oboke te mek Pope Francis pinyne kanyo indiko ga kisungu ni given on this at St John Lateran Basilica. Kisewuok St John Lateran Basilica tidhi e St Mary's Major. Kanisa Basilica ma St Mary's Major makoro Pope idhi ike emano gombo ni en dedicated ne Maria min Yesu. To kae kuma ka Pope kapok no wuok kodhi e limbe ne maoko nodhi ga lemo. Chapel manodhi no nen ga chapel mantie gi picha mar Maria miluongo ni kawache Antire of Knots. Yes. Jagon gik motwe. Ondike gi wacho ni nyinge gi Latin moko kan. To kipenjo ji nyalo ga ngisi kata e kanisa no nitie ka kolose maber. Abe asediga mago chonga piny malemo kan. Ber ahinya. Koro kanya manodhi ga lemo to kwa Nyasaye ni Nyasaye mondo ta wuodhe. To kumora mora modhi to Nyasaye mondo timre nade obed kode. No loso kanyo kaka koro ode mar lamo. Kore mineno ka kanya mano yudo e Basilica mar St Mary's Major kanyo emane Pope yude ka chunye ni e mokwe gi Nyasaye. To kila ng'ato dwani kaponi tho to kata komininde gik moko chandie ineno. Koro Pope nosendiko e will neno ni kanyo kuma dwano timre nade oywe. Lakini papa mang'eny mosokadho ng'eny gi ni iko kanyo e St Peter's Basilica. To nitie basilica moro miluongo ni St Paul, yes, outside the walls. Koro St Paul outside the walls en kaka iwache no, nikech kidhi Vatican oluor gi wall maduong'. Basilica ni oko. To kanye miyudo ga kan tie jatakatifu ma St Paul. Ini kanisa ma Catholic kidhi e siasa matut tibo yudo ga ni nitie St Peter to nitie St Paul. To jogi ne wacho ni ne gin arch disciples. Ne gin jolup Yesu mane nigi influence ma koro seche moko be ne kidhi kuno kata kineno ga pich Peter mano chako kanisa to bedo ka ogo picha ten gi kifungu moko ariyo. To kiyudo kidhi oko kuno tibedo picha moro longo ni en picha kose kaka olos icon moro maduong' mar St Paul ten ga gi sword moro omako kanyo. Nyiso gi kaka ne
gin jolup Yesu mopogre, lakini kane kanisa ma Katolik chakre e diere gi ne gin jok ma gin gi influence ahinya kipuonj kata kaka ne gitimo gik moko, but ng'e maber ni Yesu ka nowuok to nowacho ni e kompite kuma kanisa botimre nade ema buok. Koro Paul ne jiwa Peter mondo kanisa otimre nade odongre malong'o. Koro kumike Prophasis ni chaos bang'e oseike kawuono, nikech king'iyo basilica modong' gite gionge gi space moro maduong' ma ji nyalo buore kama, but St. Peter's Basilica nigi space maduong' kendo en iconic. Kineno pichni te mek Vatican tiboneno ka ei kanisa no oket jotakatifu te ma Katolik malo kanyo. Kanisa no ber to kendo duong'. Koro bang' ikone misa mar ikone chakre gimoro saa 5 e time ma Kenya kae idhi gole, kendo for the very first time my jo Vatican media botang'onwa kaka ringre mar Papa igolo St. Peter's Basilica kitero St. Mary's Major. Magi maduong' nikech kata mar St. John Paul ok nwaneno, nikech in Pope Francis en chal